Wach ni en wach ma abro wacho ni en complicated. To complication ne en ni gimokwongo ma nyaka wakwong wayiere godo waduto te ni safety kata mana alwora mani kare en gima ok wanyal tugo godo. En gima very very important ma ok nyal weya weya kamano. But again gimomiyo achaka wacho ni en complicated en ni ginie ok en gima nonego bed ni sani ka koro ne sirikal buogore ni koreka wadwa ni mondo watime. Nikech ka nyalo mana chwalo iye matin. Iyudo ka sa asaya ma pok ogerga skul nikech sirikal nosega nyaka keto safety standards manonego bed ni itiyo godo e skundewa mamiyo nyithindo bedo gi environment mani kare. Koro ipenjori ni ang'o momiyo sirikal oheroga mana timo gik moko ma waluongo ni reactionaries. Gi react to situations ka situations osetimore. Yet onego bed ni sa asaya ma kata kigedo donge wantiere gi jok mochung' ne kidienje mag gedo ma make sure ni policies ong'i. Wantiere gi jok ma make sure ni kata kapok ogedi ang'ono giri monego bed ni bedo in place kar kachacha. To wantiere gi jok ma wachulo gi pesa wa taxpayers money ma mano tich monego bed ni gitiyo. Tiyudo ka koro ka gisekoso tiyo tijegi koro ka gibiro nwa bang'e ni koro ne wadhi wayudo ka gima kama ok otimore emomiyo koro waloro these boarding sections kata koro miyowa ok wadwar gik machalo kamagi. Koro ing'e ni kanyo ero iyudo ka giketo gigi mobedo very complicated but still an poda blame sirikal kendo ok en wach ma amor godo kata matin. Yes. Dishon in korka kori paro mar loro kuonde nindo kata boarding sections mag skunde mag primary 348 ikawe nade ka wachako generally. Agwero kamano an kaka Dishon paro no